Chenro mar lamo ne ringre ji manche nowito ngimagi e masira mar ndara Kopti Kisumu dhi nyime Nyakach, kama bende obagie solro ne chenro mar ik margi matimore kiny. Watudore achiel kachiel gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo man kono. Millicent, inyalo nyisowa ni to chenro ma kamano ochopo kama nade, to gin jotelo mage ma kamoro oyuoro? Erokamano ahinya Milton, achiel kachiel kawuok e alap mar skund primar Manaki, kuma chenro mar neno ni jogo manowito ngimagi e masira mar apaya manotimore apaya ma Kakamega Kisumu, alwora ma Koptip dhi e nyime. Kagi sani nitiere nyasi mar lamo mane obagne anyuola mag jogo eko manoyudo masira ma kamano, kaachiel kod choko kata rambe midwaro tim bang' lamo ma kamano. Mana ka nyalo siemo ni mana mapiyo toke ka neno ka chenro ma kamano dhi nyime, idwa ni oket ema maduong' ma biro choko ji kata kuma ji biro bede chieng' ngeso ma bende ibiro timnegi iko moriwo gi duto. Kata kamano kiny ne agolo ringre gi duto ka itero e miechegi kuma gibiro bedo kod budho mar otieno, ka anyuola gibiro budho kodgi kendo bago negi lamo kapok chieng' ngeso okelgi ka. Adwa ni watwag kod jotelo mawuok e kamiti ma ochung' ne chano chenro ma kamano, kotelnegi kod jakom margi ma bende adwa ni atwag godo mondo mi gilernwa ni to chenro chalo nade kotenore kod weche ma kamano. Abro kawo thuolo kendo nyisa ni in kaka achiel kuom jakomiti inyalo wacho ang'o, chenro chalo nade nyaka sani, ang'o madhi nyime kawuono? Erokamano, iluonga ni Justus Dianga, anie secretary mar komiti matayo chenro mar kopo mag jowa manonindo e masira mar apaya manotimore Mamboleo. Chenro dhi nyime gi sani, wan kod chenro mar lamo ne familia manowito jogi, kendo gi sani gin e kanisa kacha. Nyasi dhi nyime iyalo kendo ilemo ne jogo. Bang'e wang' mana bed kod achoko mondo mi wajiw agulu matin mondo wayud kaka wanyalo chwalo kony ne familia manowito jogi. Erokamano. Erokamano ahinya. Kaka jakom machiegni nyalo rano mana matut ni nyaka sani chenro osechopo kanya, neno ka nitiere jogo matiyo e alap mar skundni motenore kod chieng' ngeso ma ubiro bage iko makanyakla ne jogo manowito ngimagi. Nyalo malero matin? Erokamano. Erokamano ahinya Ramogi. Mokwongo wadwa duoko ne sirikal erokamano kuom gik ma gisetimo nyaka sani. Program wadhi maber, waduoko ne Nyasaye erokamano. Program wadhi maber, waduoko ne Nyasaye erokamano. Wasepango kaka waiko jogi kiny gokinyi wan Kisumu, wa make sure ni bodies olosi maber, kendo saa 4 kama wawuok wabiro dala. Ka wachopo ka, bodies gi watero e utegi kuonde ma giaye for the night vigil. Kiny ne gokinyi ma en Saturday morning, waomogi gokinyi to wakelo gi e ground ma koro uchung'egi. King'iyo chienwa kacha pani jogo sanene clip mokalo no, we are putting up the tenting and the place where we'll have the service. We expect ni service ni biro rumo by around 1 o'clock. 1 o'clock adoni mondo release body gi mondo jogi odhi oikgi. Kamano. To bende nitiere kwayo kata mapodungo ne anyuola kod jotelo ma otenore kod konyo kotenore kod nyasi ma kamano? Nitie kwayo mang'eny kabisa nikech sirikal nyocho wacho ni gidhi timo a number of things. To ka ing'e maber, thogni duong' ji otho mang'eny. Nitie kata nyithindo mowe kendgi. Achiel kuom nyithindogo ni Eldoret Polytechnic. Nyithindo ma nie klase biro ywage. Gibiro chiegni a full bus load. E idalano onge kata pi midhi modhie. Although sirikal no wacho ni gin gima gitimo en ma kata chiemo michamo go onge. But imagine nyithindo moa e college go donge digi modhie kata pi. Donge gibiro bede bwo tent moro. Mar ariyo, e odno onge kata ot. Kanyo onge kata ot ma nyithindo gibedie. So wan nyo wasepango ni ka pesa ne nyalo yudore maber. Bilwa mane wamiyo sirikal ne en $1.7 Sirikal ong'ade moduogo 4.5. Omiyo sani wadwa ni warilai kuom jopiny mainly mondo konywa watiek wachni, mondo kata bende nyithindo mibiro we, jogo mabiro dhi skul, wamany kata ka nyathi moro tam mokwongo ni wachulo negie kata fee moro. Omiyo wan mabor to pok wa give up nikech Nyasaye ni kodwa. Wa hope ni Nyasaye biro provide mana kaka ose provide nyaka kamoro wachop. Anyuola nyocha ywak ni tarik mane oket mariko jogi ne chiegni ahinya. Kani mane nyalo wacho ang'o? Adwa penji madam. Ng'ato osetho tragically and grisly. Ere tiende mondo bed
ni pod wadak kode e udi. Donge bera ni mondo wawe ng'ani odhi. Mar ariyo, trauma manyoni e gweng' ka. Awacho ni ka niwuotho e gweng' ka, tineno mana ka ji chalo zumbis. Ji wuotho ka gima gionge life kuomgi. Omiyo wagombo ni mondo trauma manyoni e gweng' kani watiekre go piyo mondo life odhi mbele. Mar ariyo, in a week or two, nyithindo dok e school. Jomoko dwa puro. There are a number of things that we need to do. Although we have lost very many people, loved people, life at least must go on. Mar ariyo, a tradition wa wan joluo. Bende sani koro chopo sinji moko we must retrospect and find out nito ang'o momiyo wadwa dak gi jomo tho for so long. It doesn't help us. So basically mago gik mane wa consider. Mar adek, sirikal nomiwa mikakati magedwa ni mondo watim go gini. Omiyo ne nyaka tiek gigi piyo in good time. But my important any drug in the trauma mane gwenka big kada ji ok wuothi, ji ok ti, ji ok tim anything. Omiyo mago gik mane waparo ni mondo the earlier we finish up with this burial, the better for the community. Erokamano we agone committee erokamano kotelne gi engineer Kodera an iluonga ni Dr. Johannes Atela an jachung mar kom mar mjumbe ma Nyakach kendo jata chenro mar Grassroots Impact Center ma en migawo matiyo e Nyakach kae. Agone committee erokamano gisetawa maber mwachopo nyaka sama koro wadwa kowo jowa manyiche wawito. Mar ariyo agone sirikal maduong' erokamano kuom miyowa support maber mondo wakow jowa yo maber, even though ok oromo maber pod wang'iyo kaka wanyalo konyo. Taparo ni support no oterowa kamoro, wagone gi erokamano. Maduong' madwa wacho en ni wan kaka jo Nyakach sani ok wang'i mana ni wadwa iko jowagi mondo gidhi e bur aeto watiek weche. Kaka jotelo wang'iyo ni to bang' ikono families modong' gi chandruok magidongo, nyithindo modong' man kie monego benite e sikul, ere kaka wadhi konyogi. Koro wadhi keto plan maber ma bang' iko wadhi konyo jowa mondo families gi recover maber mondo giduog e yo maber gidhi gi ngimagi ma kawaida. Erokamano. Erokamano nyani kech sawa mayo wawang'wa ang wamed loso kodgi bang'e mago e chenro madhi kae ndika bende weche motudore kod golo ringre odiochieng' makiny bende wabro luwo wakelnwa achiel kachiel ka bende wabro luwo chenro ni nyaka chieng' ma ibro ikgi chieng' ngeso. Ka kamano kionge penjo Milton taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche manyien kan be ped anyonora kaendi mondo amed twak kod oganda gi mondo wange mathoth kotno kod chenro mar jogi mano owito ngimagi masira makoch manotimore Kisumu. Milton and Kwame. Erokamano ahinya Milton.